E kinde matho mar Albert Ojwang medo kelo paro mopogore opogore pacho ka moko kuom jopuonjre mbalariany ma Puani kama Ojwang ne osesome kinde mokalo owuok oko ka gikwedo lipot mane obila ogolo e tho ma kamano. Kanotelnegi kod Alano chieng', jopuonjre go dwaro ni mondo bad migawo mar obila mondo tim nonro mapiyo mar yango tho mar Albert ma giwacho ni ne ok onyal goyo wiye kende koro to wuon. Giwacho ni poni obila ok bi timo nonro mapiyo e wi wachno to biro chuno gi mondo gidhi e ndara ka gidwaro ratiro ne Ojwang. As a nation, we are saddened by what has happened. And to make matters worse, as youth, at the moment I can confidently say that we are living in fear. We live in a country whereby it's more safe to be taken by criminals or robbers rather than by policemen. Being taken by police to go answer questions is not a crime. People make offenses, they're taken, they go to the cell, they're booked, but being taken into a police cell and then not coming back alive, now that's something that's questionable. We are calling upon investigations not to be done for years, but as soon as possible. We demand justice, we demand to know what happened.